oke. Wachaogi County Masiaya kamata ni piny Kenya William Ruto buono jotelo matiyo e piny owacho ma ok dwar chenro mar ng'iyo e sirikal e yor mbui mondo mi ogwe tao kendo wuogi apisi. Nowuoyo e County Masiaya kama nosiro chenro no kowacho ni obiro konyo e geng'o rode mag kuo e piny owacho. Kata migawo mar omenda John Mbadi bende oramo ni kata tek nade to ng'iyo e yor mbui en chenro manyaka chop kare. En lamo manoriwo dinde mopogore opogore manobagi e County Masiaya. Nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny omedo goyo oporo ne chenro manyien mar tao chenro mag ng'iyo e piny owacho mano mar e-procurement ma itayo e yor mbui. Kobuono jotelo matiyo e piny owacho makwedo chenro no mondo wuogi apisi kar chung' e mbele chenro makamano. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. I am also not getting distracted to implement e-procurement. EGP is the way to cut on wastages in the government. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Ruto wacho ni chenro ni biro geng'o rode mag kuo e piny owacho. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi oseo jogo mawacho ni chenro no ok ti, kowacho ni gin jogo ma wuoya to pok otemo tiyo gi chenro no. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani. How can you say it is not working and you don't even know how it works? Only 13 counties have been cleared by a controller of budget. So your counties cannot procure because you have not cleared with the controller of the budget. The ones that have cleared with controller of budget, by next week you should be ready to start procurement. Ruto oseo weche ma osebedi ka iwacho gi moko kuom ute fwambo makeo ni chenro makamano mibadhi osemieno. Kambadi to wacho ni omenda mano otigo e chenro no en milioni 370 to ok bilioni 5 kaka ilieko. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi sijui 5 billion sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. That system is only worth $2.9 million, which is about 370 million Kenya shillings. I did not procure that system. If you thought it was procured yesterday, you are behind the news. It was procured in 2022. I was a member of parliament for Super South. Koro en yuaya ayuai e kind od bura gi bad sirikal maduong' bang' chenro makamano kwedi od bura joma mokadho. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi to wacho ni onge oboke mano ochwalo e od bura mondo mi otwagie koramo ni chenro no nyaka ti godo. Wenge koro rango ka bende chenro makama ibiro ketie tem.